Odiochieng' kendo jowinjo. Jodak ma Kakamega geno mar yudo fuong'ruok e kinde ma kaontino oyango duoko piny nengo mar pi mikeyo e odundu mag mfereji. Kanoyango kambi manyien mabiro keyo pi e gwenge ma Kakamega, gavana ma alworano Fernandes Barasa olero kenge mamoko mag bero chenro mag pi e kaontino. Brenda Rawer ema nolosonwa lipodni. Jodak e gwenge koda bombe manie kaunti ma Kakamega geno yudo pi maler e nengo mofuong'ore bang' tend kaontino yango duoko piny nengo pi. Chenro ma kamago ijiwo bang' kanyo gavana ma Kakamega Fernandes Barasa oyango kambi mar keyo pi e gwenge mong'ere kaka Kakrwasco. Kambino koro biro bero chenro mag pi kanyakla kod kambi makeyo pi e bombe ma Kakamega mapile ma en Kakwasco. Magi gin moko kuom okange ma kaontino okawo e yaro chenro mag pi ne jopiny. My government is keen to raise access to safe and clean drinking water from the current 42% to 60% in the next 5 years. Gavana Barasa olero ni gibiro tiyo kod teko chieng' e keyo pi ne ji koda puothe ma Kakamega. Through the two companies, we will adopt solarization technologies to our water supplies to reduce the cost of operation and maintenance. Kaunti ma Kakamega bende medo gero kuonde choko kod kano pi ma igeno ni biro konyo e chenro mopogore opogore kama oting'o mago mag ohala. We will drill new boreholes and be firm in ensuring that all the water institutions adhere to good corporate governance. Pi maler medo chopo e sikunde, ute thieth kod kuonde mamoko. The Department of Water will also adopt the last mile strategy to ensure that more people are connected to water supplies. Lokruok ma kamagi timore e kinde ma kambi makeyo pi e kaunti ma Kakamega Kakwasco bende nyocha onywando obila e kedo kod kuo pi kod ketho mwandu mag pi e kauntino.